Administration mar sirikal ema lokore higa abich ka abich to sirikal to chwere. Manyiso ni decision ma previous government manokawo nyaka koro sirikal masani dhi go mana mbele. Sirikal nyocha ogolo issues magi mag financing budgets magi mane gipogo e category adek. Ne gipogo ni pesa ma gibiro choko gibiro chulo go jotich sirikal. Mar ariyo ne gichoko ni pesa ma giyudo ginyalo riembo godo offices gi ma giluongo ni operations and maintenance. To mar adek ne giwacho ni pesa ma giyudo ginyalo timo go development. To chutho king'iyo that budget structure margi, nitiere a huge percentage mare mar chulo gope manokaw gi sirikal mokalo. Manyiso ni administration mokalo. Sirikal ni nokawo mijing'o kata chike ma ginyalo wacho ni gin their administration approach ni ne gidhi enhance productivity through sustainable development or inclusive growth. Manyiso ni gin focus margi ne gidwa ni jopiny okonyre kong'iyo issues mag pur kata gimoro amora minyalo timo manyalo miyo economy mar Kenya at production level odhi mbele. Ting'e ni production Cleo ok en gimoro matimore odiochieng' achiel to kata kawuono kidhi e puothi ok inyal puro oduma kawuono tibiro yudo ni tok ndalo ariyo adek ni odumbi ni osechiek. Oduma no nyaka kaw time. Omiyo during that time ma koro odumbi no pok ochiek kata production mane gidwa timo pok obedo realized, jo Kenya ni matek. Ibiro yudo ni wachulo ushuru mamalo to ushuru ni a huge percentage mare dinwa e issues mag chulo gope nikech they have strict deadlines. Kochopo tarik ma kama to nyaka chul. Omiyo kata ne sirikal nigi paro maber mar timo ni development, ok onyal timo nikech ushuru gi choke. To ushuru ok en mana category achiel kende. Nitie ushuru mar KRA, to kiduogo e county level ka a, ma be wapod wa expect development be nitie ang'owa? Ushuru. Koro ushuru kwa correlate gi development mwada timo, nyaka wabed aware ni ha, realities mage ma wan go ko ohusiana gi gope ma be jo Kenya motimo nade nokawo. To ere measures ma sirikal osekawo mondo mi kata ka gowi wachulo, ok inyal chulo gowi mitho. Ere kaka the basic needs mag oganda to bedo realized even as we are paying these debts. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni kae kama tudruok gi bende donje. To ka iwinjo ni kwan mamalo ahinya, CP Evans Ogutu, mar omenda ma ichoko kokalo e osuru itiyo godo e chulo gope. Gope ma bende piny Kenya ka kawo to gin moko ma nengo gi ni malo. Tiende nang'o ka irango ni japiny kama entiere kata e counties kata, kata kuom ranyisi kodoko korka choko ma itimo e counties nikech pek mar ngima ni ka nitiere ka ohala rach e county orach bende mokalo e piny Kenya mangima. Dipime gi ang'o ka ineno ka counties wa